machiegni kendo e kinde ma yiero maduong' ma higa manyien medo kayo machiegni, moko kuom jogoro e tend migepe mawuok e alwora ma Nyanza omedo jiwo jopuonj mapok ondikore kaka jolut ombulu mondo omi oti gi thuolo modong' nieri mar ndikore. Kotelnegi kod jagoro e migawo mar weche thieth Dr. Umo Luga, jotelogo nyiso luoro margi e wi kwan mamalo mar rowere ma giwacho ni goyo koko e mbui to thothgi onge kod opande kata ombulu manyalo konyogi e yudo telo ma gidwaro. Ne giloso e sach chenro mar solo omenda e skund sekondari ma Nyabera e kar chung'o od bura mar Arieda, kama ne gimedo sire chenro mopogore opogore ma sirikal ma Manywanda medo tayo e alwora ma Nyanza kod Kenya mangima. Nitie nyithindo mang'eny, yudhe nyaka jok manie nam ma mondegi onge kipande to onge kura. To ma e luth ma wan ge lwetwa. Uwinja maber, nikech sani wadwa ni mondo ng'ato ka ng'ato obed gi luth e lwete, ma kwa wacho ni ichwado thuol to ng'ato chwado thuol, wachwado dichiel to wasenege. Wan bende dwanwa bedi ka e yo mogurore malong'o ma wachako timo gik makonyo japiny mitero loka. Kaka sani wago mbak kofi, wago mbak koko, mondo wachan wachni maber, madala ka dala nigi matunda moro mawuoke. Let us get hold of the ID cards and let us get the votes. Tukue kadi. That is the only thing that we can negotiate with. That we want our president to come back and we want the MP Bwana Otiende to come back. So if for you to vote, lazima uhakikishe ya kwamba uko na hiyo kura, uko na kitambulisho. But however much we shout, we are not going to go anywhere bila kuwa na hiyo. Riwruok mar maendeleo ya wanawake dwaro mondo mi piny owacho obi kod chenro mar konyo mine yudo tangi mag pi e Kenya mangima, e kinde ma giwacho ni mine mathoth e piny Kenya pod bedo gi